commit kata suicide odere. Ai, erokamano ahinya. Wacho ni waduok chien okenge mopogore opogore ma wachiwe nonro mekwa bende kokalo e mbui kanyo. Paro maliwa ahinya ma wasomo kar kae nonro mantiere Lydia ma oganda ntiere godo, nyithindo manyiri to mapenjo ma penjo duto in gi Lisa ka ang' Lisa yudo thuolo mar duoko. Uyudo thuolo mar keto nonro magu oko kanyo kama guntiwinjo kanyo ote manya Ruth Nyathi Ochieng' awuok antiere Dubai, in Dubai intiere kanyo imanyi di Malindi kanyo imanyi ichopo kanyo iyudo ka gik moko ok dhi e yo moro makare kaluwore kod nonro ma iketo kata in space mari owuon obedo maonge kata obedo matin kaluwore kod nonro mari ma iketo oko ka. Nonro mage monego bed ni iketo oko kata kuom ranyisi mage ma iketo oko in ma ng'ato nyalo yudigo mayot ka ng'ato manyi obed yor tich kata yor mar osiep e kinde ma gintiere ka. Erokamano kendo kuom miya thuolo ni. Apani nonro ma ng'ato keto, an kaka Lydia ayiero gima dwani owadwa ma Evans one gi nyaminwa ma Lisa one. Koro an kaketo information na e Facebook kata e Twitter, onego ang'e ni en ang'o madwaro gi Twitter to en ang'o madwaro gi Facebook. Koro kawacho ni Facebook ni to en mana for fun, onego aket details mang'e ni ok gin serious. Ok ginyal konye e yo mora mora ma kata ka ng'ato oak gi I'm still safe. To kaka WhatsApp business, ka in gi business mari idwa lando e WhatsApp, ting'e ni mae kar Rwanda, information miketo kanyo ok nya bedo gi mar Facebook kuma ionge serious business kucho. Alafu wan gi ratiro mar keto gimidwa ni jione. Ntiere settings e mbui gite. Kata Facebook nanya keto namba na to namba nane maneno kenda. Koro en yiero mari kidwa na ne namba ni kata kidwa ni kikane namba ni. Alafu okwanya bedo mariek malo waka nikech okadhi keto namba na e Facebook. Lakini ng'ani dhi kawo pichana, dhi kawo nyinga, dhi kawo details gate oket kacha ochal koda. Koro kanyo aparo ni pod tiere shida. Alafu mamoko pod nitie onego bed ni rango dongi. Aya ang' waduogo ne warangi mathoth ma pod